wadhir kaka wadhire no. Jojo dirabati mokwongo wakunga make mana gi kar public participation kacha kami penjo ni ji adi moromo. Ing'e gima timore en niya, onge gimoro ne onge haraka. Nikech kopo ni gima wadwa timone en gima dwa ni okony jopiny. Tiende nyaka wamiye a reasonable time ma wa consult go jopiny mwapenji mwapim ni to oganda duto ji maromo kama owacho kama onge ata malo mowacho ni keturu ji 10 kowacho kata ji 5. Yes. Gima timore en niya, kopo ni gimomiyo ineno kaka wach ma public participation ni mo ineno kano nche no ne chik ncho loki mukelo wach ma public participation kuro bedo entrenched. Yes. Nikech ne yudo ka samoro ka idwa ne otim gimoro kaka ne ineno kaka ne timo weche moko ng'ato dhi kawo ji center to choko ji e hall moro to owuok kanyo ne mano no se consult jopiny. That is public participation. Public participation must be constructive. Tende no nego bed gimoro man gi mijing'o ne wuon maka itiro report ni na penjo jonyando constituency kuma ae to jonyando yoro ne jonyando wacho ni wacho chele kod en wach niang kod en wach mar floods mae gima giwacho ni priority area. Emo mi yudo ka seche moko ka wadhi koro kata mana wach mar leadership and integrity ne. Yes. Mage gik momiyo koro sani onego beni wachak wadhi wakolo kudho wach kata bane nikech iyudo ka sama ne wadefine who a state and who a public officer is. Yes. Idhi yudo ka jo wabunge kane koro dhi nikech ne nitiere 6 chapters moko mane nyaka chak law spend chik miluongo ni qualifying statute. Then under leadership chapter 6 of the constitution nomiyo parliament thuolo ni nyaka it shall enact another law to give effect. Koro tene mane manomiyo ne ugodhi wa enact what we call leadership and integrity act. To koro kanye mane wabunge no dhiye nikech public participation mineno koro wawuoyeni nokotimore makare mane gidhi gi water e down. Makoro gik ma chapter 6 wacho ka yudo ka ok oketo mijing'o nikech iyudo ka koro ng'ato odefine a state officer gi a public officer. Koro idhi yudo ni ng'at moyier ma jasiasa en kata timo gimo marach kata onego mana ng'ato. To ni pod nyaka exhaust gine process ng'ani to nego ng'ato. Tiyudo ka state officer tiwacho ni the mere apprehension, the fact ni nyalo bedo suspected ni you have committed a crime, step aside. Koro idhi ka wabunge koro kaka josiasa ne gidhi gikawre giketo kaka joma nie public officers iwinja aso gigolore state officers koro joma jo state office gi ema koro dhi oket gicha ne ema gicha maka ahinya Otweto ole ng'utgi. Koro mano be momiyo ineno ka koro gima manche okal ma conflict of interest act ni o replace chik moro maniluongo ni Public Officers Ethics Act of 2003. Koro yudo ka magi gik momiyo sani onego bed ni kwang'iyo nat koro moloyo koro kar chapter 6 of the constitution kani nikech kae ma omiyo ng'ato nyalo timo atima gimoro gi impunity mane wawuoye cha ma ng'ato ok odewre to chik wacho ang'o. Koro momiyo yudo ka wabunge gi kuma ne gidhi cha gine mane gidhi gi ketho gicha ma gi water down magima Leadership Integrity Act Office Public Office Ethics Act gika ne gidhi gi gwe kucha ma koro Leadership Integrity Act gidhi fine kukun moro josiasa jobuwa bunge odhi oketo gimoro kanyo mokushon gi talafu iti ng'ama jati sirikal monde kene ingeni kipodi nyalo chich kodi gino ni article 75 yani the mere fact ni bedo ni in that office does not bring honor to the nation and does not give integrity of the officer the officer whole ini wuka gwata to koro ka wabunge kone idhiro kane gidhi giketo gicha ma gikete mayom koro okoridore ne gimatek koro mane momineno ka weche mag public participation when that act was being enacted in parliament we really fought ne wago koko malich mane wadhi nyaka court ne wadhi nyaka doho ne wan nyaka doho mondo mi wang'eni mi wathuolo gima gidhi timo chigi mato ne gi impunity no ne gidhi magikalo Leadership Integrity Act ma oketo yom kuom public officers to oredo utole mang'ut state officers. Ka wachigni tieko lolo mar chik nyiso ni chik yware nyaka tim macha duog ka ng'ane nyaka ng'e ma ng'ane nyaka tim nonro kuom ranyisi ko otenore kata kod weche